Wadhi temo ng'iye mondo mi Kenya for once obed gi chik motenore kod public participation. Okay. Sa koro ma wawang'o dakika achiel achiel weche ma koro watieko godo ni Kenya ochomo kanye? Dakika achiel kende. Yeah, basically an adwa wacho Trevor ni Nyasaye okonyo Kenya. And gima duong' ma nyocha awacho ne jowa kendo pod abiro nwoye ni ka ok ni jakom Raila Odinga ne ni ready mapiyo mar bedo thuolo gi Ker William Ruto mondo mi giwach, gikel paro mar niya, to kopo ni jok ma itiyogo sani gi ichich godo gi weche moko, ok wanyal ane kiko jowa gi. Koro emomiyo jowa ka nyocha okiki, emomiyo ka jakom nyocha owacho niya, en ok en gi winjruok gi UDA kaka kata Kenya Kwanza, but en gi winjruok gi president mar konyo Kenya. Emomiyo kama wagike ni, an an gi geno, kendo awacho very honestly kaka napako jowa ni kaka Raymond Omolo for example, o reform, o reform ministry mar interior. E kaka expect Nikech rieko ma jaluo nigo, Mbadi dhi reform finance gi rieko. Ok onya bedo drastic nodhi bedo combative nikech nitie jomoko be mosepolo kacha ma ok onya gorego. But jowa monagi nyaka koro wakonygi kwalemonegi kwajiwogi. Kik wabe wabed gi ng'ayi to wabed gi kwe To wagen kuome ni onyalo bedo gi rieko monyalo golo godo ng'ato ka to oketo ka e yo manyalo rieyo finance. To kata na wach sitima, kik kaka nyocha ng'ato nyocha ng'a wacho marach ni oh, ni Gen Z un keduru akeda to kukedo to wayudo. Akia ni en ng'a ni kukedo ka gi uthago matin to wanwang'o gima ok en kamacha. En ni mondo wabed gi kwe ma Kenya nyalo dongorego to ok obi dongore gi miriambo. Odhi dongore gadieri ka waduto wawacho niya, Mheshimiwa an adwa kwayi assignment mar adieri ka ni dhiuru e parliament mondo ulos Cherargei bill mondo obed law kata next week mondo mi courts gi owe siko ni lack of public participation, lack of public participation, lack, to onge kaka ipa threshold miwacho no jonagi nyaka winji ni ngadho mane ma nyaka ogikie nikech ni threshold ni inyalo pago go jowa moko ni gima owach to joka nyanam nyaka wang'e ni onge kaka itudruok gi jopiny e yo mar ng'ado bura kaka itayo weche mag tiyo ne sirikal kata tiyo ne jopiny. Koro nitiere oboke mowinjo los e bunge ma Mheshimiwa Jared Okello gi wabunge wa pok oloso. Koro sundgi uru mondo olos oboke cha mondo mi ka chik moro obiro to obed chik mo openjo pach jopiny kata Kendo ong'e kipenjo kaka eh, otiyo. kendo ong'e kaka odhi tiyo. An mano e pacha Alright. kende. Okello ka koro watieko.